Mago mag somo kama duol mandiko jopuonje pacho ka TSA ochope winjruok gi jopuonje mar medo osara gi 9.5. TSA kod riwruoge jopuonje NAT, KUSNET kod KUPPET okoni gi chope winjruok bang' lalruok e kindgi kata dok koni ywaruok osebedo kantiere kindgi. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga leronwa, ber mamoko ma jopuonje yudo e winjruogno riwo koda ka chwalo jopuonj buora e ngas mamalo kod jiwo chudo mambalang' mago mag jopuonje pacho ka. Bang' ywaruok mapek mosebedo e kind jopuonj to kod sirkal ewi meto mar osara kod loso lwasi maber mar somo, gikone to fungruok oneno ka koro duol mandiko jopuonje tich TSA ochoko gi ogirimiti kod jopuonj e kendo medo gi osara kod 9.5. Riwruoge mag jopuonj NAT, KUPPET to kod KUSNET ma owinjore chak ketie tim kochakore tarik 1 mar dwe mokalo. We have accepted and signed an addendum to the 2021-2025 CBA. In the agreement, teachers have secured 1. An increase in basic salary of up to 9.5%. And when we say 9.5%, it's because we calculated the average. Payable in 2 financial years, commencing on 1st July 2023. KUPPET today has signed an addendum to the 2021-2025 CBA with the Teacher Service Commission. A basic salary review of up to 9.5% for the lowest paid teacher. E nyasi manochwe kom kod jatatije ka duol mandiko jopuonj TSA Nancy Masharia gichope winjruok mabiro bero lwasi mar jopuonj e korka ji omenda mag balang' mar udi ma kisungu dendo ni house allowance to kod jogo manie kidienje mag tich ma otise ni cluster 3 kod cluster 4 kochakore tarik 1 dwe mokalo. Matters of house allowance have been issues in the lips of teachers across the Republic, and as their representatives in the union, several times we have aired this. And today, Teacher Service Commission came up with clustering of regions or towns or centers where teachers live. We have Nairobi City, other cities like Mombasa, Nakuru, Kisumu, and all municipalities plus the new ones. An increase in the house allowance for teachers categorized under Cluster 4, payable in 2 financial years with effect from the 1st July 2023. TSA oketa yanga ni bang' twak e kindgi maromo jopuonje 14,738 osechwal e ngas mamalo e dwe ni mar 8 e kendo giselando thuolo mamoko mag medo lemo ni jopuonje 36,275 ma en yor miyo jopuonj mijing'o mar tich. The Commission has concluded the promotion of 14,738 teachers in August 2023 and has advertised an additional 36,275 vacancies for promotions. And these vacancies run across the divide of our teachers. Ogirimiti no koro biro chiwo thuolo mar sudo jopuonj man kod pek e puonjo maboyo kod thuchegi e kendo mantiere kuonde mangima pekie bende biro yudo chudo mag balang' mabiro kod pek makamago. At least we have taken something home for the basic salary from the lowest to the highest. Union of Teachers. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Telo mochung'ne apeyni madonge pacho ka Ken Hao chiwo ler